Bang' ripot wuok ewi tho mar Raila Odinga, oganda kod jotelo ne ochopo kar rombgi e dalane mani Kirara Pond Karen, kama ne giyuage e yo makende. Jafwambo marwa Chris Owino lero kaka ne oyuag Raila Odinga e dalane ma Karen. E kar dak ma Kirara Pond Karen, e dala ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga, piny otwe leso, boche mag lit kod kuyo oumo kor polo. Wakeini, rowere nyaka jodongo, duto ne donjo moro ka moro mar ywago thuon, siro, kendo sulwe achiel mang'ongo ma piny Kenya oseng'eyo e bwo higni 30 mokalo. Tho mar Raila Odinga oyudo jo Kenya duto gi buok maduong'. Tho ma wang'e tek omayo jo Kenya tado margi mongirore mosebedo kariwo oganda luo kod jo Kenya duto kanyakla. During the end of the morning, we were being beaten like dogs on the road. Oh, baba umeenda wapi? Fuok maduong' mar Raila kata baba oweyo chien ohewo ji gi mirima mar pimo. Jakom ni ng'ama nounganisha Kenya mzima, Jakom ni ng'ama nokelo siasa mopogore opogore okel nikech en. Tho mar baba omiya buok sana. Kech kaparo ka baba osegore demokrasi mar Kenya ka. Koro sani gima baba owego. Owewa lieto. Tho mar Raila okawag buok. Kendo samwa winje bwa neno news, awa winje ga winja to ka wa amini. Ochopo ka mwaneno ko dhianje screen bu mremo mako ama osiepna. Angise rating. Wadhi adhi awane gwangwa ekwa amini. Kata mana mama Aida Odinga ne lit kod mirima omwomo kendo tamo loso. Jotelo mag siasa ma osewuotho kod Raila safar mar siasa kendo tegno e bwombene bende ne ywage ka penjo kaka siasa ma pacho kae dhi chalo ka onge Raila Odinga. I want to tell Kenyans pole. Today we've lost our father. We've lost our leader, someone who was able to unite this country. I want us to remember when it was so difficult for us to have peace in this country, he came out very strongly and he held this country together. Do you remember at the difficult time in 2008, many of those who are with him didn't want him to form an alliance with Kibaki. They felt they needed more time, but at the time the country was burning, he was able to stand and say, Kenya first. To be honest, some of us have never imagined a Kenya without Raila. There was those people who once said that time when even the Jomo Kenyatta passed away, they couldn't imagine a Kenya without Jomo. Now, for our generation, it's the same because we found Baba in politics. He's the one who's mentored most of us. So this is a great loss to this entire republic. And we can't describe the feeling of loss. And when he was fighting for change, he did not look for himself anything, not benefit for himself, but for the country. And that is what we are celebrating today. The space we are enjoying, especially democratic space, the freedom to speak and say anything you want to say in this country, is about Raila Odinga. And that is, I think, Piny Kenya odong e Mudho kalure kod tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, achiel kuom sulwe madito manyocha osebedo kamiyo piny Kenya ler e weche mag siasa, telo kod demokrasia kuom thuolo mar higni 30 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Karen, Nairobi.